keny ni eri mar jalup ker William Ruto gi Rigathi Gachagua ber mane madhi wuok. Gima rach bende gichako gwandruok chon but iwachoga ni chako chon nolodhi kajuoga. Anyway, we were it for the result wang'i ane ni to dhi chalo nade, dhi bedo nade. But waket mana hopes ni gik moko te dhi bedo maber. Erokamano ahinya Sheila. Ka wang'iyo kanyo iteno ero mar ariyo. Aneno kanyo ni free school meals. Marsabit DCC says if children stay in school, education can open doors and help curb insecurity. Wacho kanyo ni empty bellies, empty desk. The hidden crisis of childhood hunger in arid areas. Wacho kanyo ni feeding program only hope for some learners and their families. Mano koro DCC no ero mar Marsabit. Ne wacho kanyo ni ka nyithindo go eko medo betie sikul. To koro gibro iwacho kanyo ni chenro go eko mag somo koro nyalo miyo ng'ano e ng'ato chopo kuonde go eko ma opogore opogore. Kendo wacho kanyo ni jogo eko ma odenyo ni denyo e sikunde miyo nyaka kombe bende bet nono. Ne gichako chenro no ero mar chiwo gino ero miluongo ni free school meals. Chiemo no ero manono e sikunde. Kendo wacho kanyo ni gini eri dhi konyo gero kaunti gweng'no ero ma Marsabit to bende duoko chien weche go eko mag arita kwe mag iwacho kanyo ni njore bende koro ni e gwenge go eko. Kiani wach ni eri iwacho ango nicho waneno kanyo ka nchidwa go weche go eko mag chiemo ni eri manono michiwe skunde. To kai waneno kanyo ka DCC ni eri mar Marsabit wacho kanyo ni chiemo go eko gol to koro skunde go eko bende dhi bet nono. Nchangisi wach moro ka ni ndalo go eko mag Moi. Tele jogo eko mane dhi skul mondo yud chak. Tele jogo eko mane dhi skul mondo som. Kiani wach ni nie gi wach ma mana kaka nawacho last time en ni nyathi ok nyal somo ka onge gima ntiere iye. Onego bed ni at least oyudo gimoro mabete iye eko bedo gi moral mar somo. To ntiere nyithindo moko mabedhi mana skul ne wach chiemo mantiere skul cha nikech iyudo ka kumoa e seche moko ngima ok ber as such. Tiyudo ka owacho ni ka an skul asomo kochopo break to adhi madho nyuka, lunch time at least odhi yudo gimo chamo. Koro ing'eni miye motisha mar bedo e skul. To jok machiwo kata machiwo chiembo koni ng'eni ok gibi chiwe forever. Koro wapenjo mantiere kata penjo maduong' en ni chiemo ni ibiro chiwe nyaka karang'o. Nikech gibiro chiwe but korumo tiyudo ka chiemo cha kendo chako lal e skunde mopogore opogore. Koro en gima ber mondo piny owacho ong'iyane kaka duoko chiemo manimiyo nyithindo e skul mondo at least chenro mag somo obede yono endo makare. Erokamano ahinya Sheila. Nicho waneno chien kanyo ka be moluor Sakaja ne dwa chako gimoro ni jonyuol tero siling 5 to imiyo nyithindo go eko chiemo no ero manono. Ka wang'iyo kanyo iteno ero mar adek. Neno kanyo weche go eko ma bende koro tuche counties ma opogore opogore. Ka county mar Kaluo kaneno kanyo county no ero ma Nakuru. Wacho kanyo ni birth death certificate search to be made easier in new law. Wacho kanyo ni ero chik no ero manyien koro biro miyo weche go eko mag manyo iwacho no bok no ero mar nyuol kata mar tho biro bedo yono ero mayom. Ing'eni gini eri waseneno kanyo ka en gino ero mabende koro kao sa. Kendo wacho kanyo ni nyaka weche go eko mag wacho kanyo ni corruption osebedo ka donjie. Koro ka sirikal no ero ma Nakuru wacho kanyo ni chik no ero manyien biro miyo weche go eko mag kao bok no ero mar nyuol gi mar tho bedo gino ero mayot. Kendo Sheila bi isega dhi kuonde go eko mikawe gine mineno kaka process no timre. Ok en gino ero mayot. To tiere jogo eko bende kipenjo seche moko kipenjo ng'ano ero ma bende koro tiyo kanyo to penji ni kaka an ng'amo ng'e inya timo nage godiochieng' adi nyisi ni in mari na odiochieng' achiel. In kidhi ng'ama jogo kiai kata iwacho kanyo ni dweche go eko ariyo. Kendo ing'eni nitiere pesa ma ikwayoga jogo eko modhi loso birth certificate. Kidhi kacha to igoga bei mopogore. Idhi nya yudo ng'ato to ng'isi ni kel 200, ng'ama chielo ng'isi kata 500, ng'ato ng'isi ni kel 300. Koro gin ga pesa mopogore opogore to ok en gima ber nikech gini onego bed ni loso nono mar konyo oganda jo Kenya. Koro piny Kenya ka indiko ka wang'e ni weche mag mibadhi to nitiere kendo ng'eny kabisa. Mano kochakore koda
jotendwa mamalo karidore piny koro donjo nyaka e oganda jo Kenya. Kenya be koro osebedo ni gidwa 500 eka koro ginya tero ni gino. Kendo ing'eni ka ok ichulo pesa tinyalo dhi, ing'isi ni dhi duogi. Kidhi duogo, ichek ing'isi ni pok walose, dhi duogi. But the moment migolo pesa, to gino iloso ni in 30 minutes oselose. Kendo en gima ntie ready. Koro mibadhi opong'o piny Kenya to nego bed ni ng'iyane kok itieke nikech inyo oganda jo Kenya mamoko. Seche moko ionge pesa no to nyathini be dwaro birth certificate mondo dhi oti godo. Koro ing'eni bedo matek. Koro oinyo oganda jo Kenya mamoko. Shila nche waneno kata chien kanyo kaniwacho ni ka koro mondi kawa ID. Kiani nyake chul kiani Sh1,000 giri kucho. Ing'eni gigi eki mabende koro ntiere gigo eki mabende koro ka sirikal golo to yudo kwet ahinya. Wachno ero mar kawa ID inche yudo kwet. Wachni eri mabende inche jalup ker Migosi Rigathi Gachagua inche golo mar 1 man 1 shilling 1 vote. Ma inche neno ko miyo koro manyo kerno ero Uhuru Kenyatta mondo mi okonye kelo kanyakla jogo eko mawuok Mount Kenya. Koro apani jogi eki seche mapok gigolo ga weche gi eki to koro gibed piny ma giwinjre ni ang'ono ero mabende wadwa wacho to gini eri ma wadwa wacho bende gino ero mabende dhi kelo kwe e kind jopiny. Ka wadhi mbele aneno kanyo gweng'ego eko ma Kajiado iwacho kanyo ni police step in as ACK leadership raw rages. Wacho kanyo ni telo no ero mar kanisa no ero mar Anglican koro no dhano jotelo go eko mar kanisa mar Anglican ne gwandre gino ero mabende nomiyo polise go eko kata obila donjore gi weche go eko. Koro Shila parane ni dhi bati agas ei kanisa. To jo kanisa notimo iwacho kanyo ni jotelo ne gwandre kane koro yiere ing'eni kanisa be yiero ti iwacho kanyo ni in the row sparkled by disputed elections. Weche gigi mag yiero nyaka kanisa kara Shila be jopolise nyaka bi make kwe. Ing'eni kanisa en kama onego bed ni iluoro kendo apani kata weche go eko mag siasa osebed kiwacho ni ok onego bed ni itere kanisni mopogore opogore nikech sama oter weche mag siasa e kanisa to wayudo ka gwandruok bedo e kinda jokristo jokristo malemo e kanisa cha. Koro ok en gima ber kitero weche go eko mag siasa e kanisni ma waleme. Akasto bende jotelo mag kanisa apani they need to show a very good example to jok mamoko ma jotend piny Kenya jotelo manie piny Kenya onego bed ni gishow a very good example. Koro ka gichako gwandore e kanisni nikech weche go eko mag telo to gine ma giwacho ni polo mibiro yude telo kata polo ema ing'eni ok en gima ber. Ing'eni sani kichako gwandori kendo igori gi ng'ato e weche go eko mag telo bang'e tidhi chung' e altar kendo ichako lemo kata ichako yalo kiwacho ni waket kwe. Iketo kwe to in ema nisechako amen kachi. Ing'eni koro ok en a good example ne jokristo mamoko. Koro onego bed ni weche mag kwe chakore gi kanisa mekwa ka yiero jotelo to onego bed ni ging'iyo way forward on how to handle weche go eko mag yiero mondo at least tulo kik muoji nikech sama tulo muoch to mano ulo ni jokristo mamoko bende ka gin gi weche go eko mag yiero kata kitimo yiero moro amora to gimbe gidhi dhaw ka giwacho ni ka kanisa midhawe to what about oko ka. Mano be wach mitiyo godo ni ka jadole matimo kama jatang' mamona tim. Iwacho kanyo ni gweng'ego eko mag Nakuru 1 killed 10 hurt in Sachangwan accident. Sila ncha nyisi chien kanyo ni ndalogo eko amene koro ne wan gi weche go eko mag oula e piny nieri mar Kenya. Weche go eko mag masira mag apaya nodok chien. Sani koro ulo dok chien masira mag apaya oduogo. Akia ni sirikal be nche waneno kanyo kawacho kanyo ni gidwa keto CCTV e ndara. Gino ero mabende nodogo yudo kweta ahinya. Nikech ikendo CCTV ok bi kiketo polisi e ndara giketo CCTV e ndara polisi giketo e ndara to biro chungo dereva no ero mabende riembo marach makwere. CCTV ok bi chungo dereva cha. CCTV biro mana tang'oni kaka noyudo accident. Kata number plate ting'eni after all be mondo lu ng'atno dhi bedo matek ahinya. Koro kar keto CCTV at least koro apisas mag obila e pacho ka endi. To ka wuoye weche go eko mag apisas mag obila nitiere apisas mag obila ma kwan gi romo 1,000 mano nego tere piny no endo maraiti. Awaneno ka
most of the people kwedo wachno endo, kendo giwacho ni kor gwenge ma pacho ka endi mopogore opogore weche mag kuyo kosebedo makare, kendo koro iwacho ni kar mondo ter jogo kata apisas mag obila go eko e pinyno endo mar Haiti onego bed ni ikuorogi e kor gwenge mopogore opogore mondo kwe obedi. Ka wang'iyo kaunti no endo ma Samburu, wayudo ni kuo mag jamni ojimbore ahinya e kaunti Market kod Macha. Koro onego bed ni itero apisas mag obila go eko mago e kor gwenge machalo kamago mondo at least kwe obedi, mondo girakre kod jonjore mantie pacho ka endi, mano kapok gidhi girakore kod jonjore go eko mantiere pinyno endo mar Haiti. Akia ni nyalo wacho ang'e wachno. Shila, nche waneno ka Ker William Ruto nche ni e pinyno ero mar Amerika. Kendo nitiere jafwambo no ero mar ahuma ma bende wuok e pinyni eri mar Kenya. Nopenje ni kaka ker kok inyal tieko wechego eko ma bende kata gigo eko tulono ero ma bende nie gwenge go eko mag Samburu, to koro gwenge gi eki mag Haiti tidhi tieko nang'o? En penjo madier nikech piny Kenya ka endi waneno ka jonjore ntiere. Ndalo mane jamadar Francis Ogola noyudo masira mar apaya mar ndege, masira mar wang' kor yamo mar kor lwasi, waneno ni kama ne masira cha otimore distance matin to jonjore nomonjo kor gwenge makocha chande, kendo ne gidhi gi dhok ma kwan gi ne pok oyangi. To wayudo ni apisas jolweny nopong'o kacha chande kendo ne gintiere. Ting'eni jonjore kwalo to gintiere kacha chande. Koro kata napi agine aongo mago jogo eko jo Kenya masani wacho ni jatend piny Kenya onego bed ni koro apisas kata jolweny monego bed ni tere pinyno endo mar Haiti mondo at least okel kwe pacho ka endi, nikech waneno ka jonjore osebedo ka monjo oganda jo Kenya kendo gisebedo ka giyuak ka giwacho ni gilalo jamni mathoth, mano kaluwore kod jonjore mosebedo ka monjogi. Mondo kwe okuongo bede e piny Kenya ka endi koka kawa apisas ka tere pinyno endo mar Haiti. Erokamano ahinya Shila. Kapod wan mana e itni eri aneno kanyo kiwacho ni Air Force pilots questioned in probe on Ogola helicopter crash. Shila, kiani koro koro kata koyud gino ero mar adier to ibiro time nade? Kichwayudo kanyo ni General Ogola to nosenindo. Kendo ng'ano ero ma bende ne riembe nosenindo. En gino ero ma bende niwacho ni nonego bed ni timone nonro no kata kapok nowuok kama ne entie. Kora pati gino ero ma bende kata kitimo to mondo mi okonye pinyni eri mar Kenya ok yot. Ka wadhi mbele kanyo aneno kanyo ni jogo eko ma bende koro uso gino ero miluongo ni muguka e gwenge eko mag Mombasa. Koro sani ogolo duondgi oko kendo koro ging'anyo ka gavana no ero ma Mombasa mano migosi Sharif Abdul Swaid ne wacho ni gino ero kata uso no ero mag gigo eko muguka cha e ginene. Muguka en mira. Bende koro ogolo kata obano timone baninga e gwenge eko mag Mombasa, kodwa winjo kata roof mora mar muguka. Shila, ing'eni ok en gino ero makare kaka nyalo wacho, kech mae en ohala no ero mar ng'ato ma bende opidho go nyithinde, ohala ni eri ma bende koro okonyorego. Lakini koro kaka gavana kigolo gini eri makama, mano ero en gino ero mar medo tulo kata njore e kaunti, nikech an kaonge tich to nauso muguka nyaka koro ng'adhi amany kaka nyayudo pesa, kech asenyisogi aseng'iyo gi many mako pesa. Gerald, ing'eni sami wacho ni siro wachno endo kati ikwedo wachno endo mar uso muguka mano mira e kaunti ma Mombasa. Akwedo wach mar gavana golo uso mar muguka. Gimonego bed ni ng'iyo en ni okay, muguka ni osebedo ka kelo achiedh nade maka kod kacha ne rowere kata awach mana ne oganda modak e kaunti ma Mombasa, nikech wayudo ni muguka ya ichame ndiyo but nitiere koko o affect ngima oganda. Wayudo ka ng'eny oganda nitiere osiptal mano kaluwore kod chamo muguka ni endi, koro matiende ni osebedo kohinyo oganda mathoth mosebedo ka dhi e osiptende mondo thiedhgi mano kaluwore kod muguka ni endi. Koro anta sire gima hinyo ngima oganda onego bed ni iketho kendo igolo kendo ikwedo kabisa e pacho ka endi.
Sheila kapok wadhi ite moro par nitiere mama moro kamoro mama Oguka ni emopidho go nyithinde. Moguka no nyalo weyo to chak business machielo. Ok ochuno niya sani awach ni piny Kenya kaendi oban kata owacho niya alot skuma ok chak use pacho kaendi kaluwore ni nitiere jomoko mantie gi tuo mar ulcers machunogi ni alot skuma cha ok gikawe. Ing'e ni mano hinyo ngima ng'ato nikech kochame to bang'e obedo matuo. Ka iwinjo ni piny Kenya owacho ni kata sirikal owacho ni gima kama ok chak use piny Kenya kaendi, dong dhi chuni ni mondo iwe use mondo imany gimachielo minyalo timo. It's something easy. Mira osebedo band. Ging'i gimachielo ma ginyalo uso kata gidonje business machielo. Janeno marwa ornwa ote ni mano ero en achiel kuom gigo eko ma wadhi bedo godo e chuny twak. Nyiswa ane ni wechego eko mag Mogoka ma bende koro ne ogol. Mogoka no iwacho ni en kanyo mira. Bende siro. Koso ineno ga gino ero ma bende ok ni kare. Ka wadhi mbele kanyo Sheila. Mano ero ing'enye ni wacho ni ero ma bende wadhi twak e kanyo e chuny twak. Mano chakre kanyo saa 3 wang'e. Mondo wawinj ane ni jo Kenya to koro wache ang'o. Kechan taneno ni nitiere miyo moro ma hinyre kamoro. Ka wadhi nyime aneno kanyo iteno ero mar 4 iwacho kanyo ni the DP accused the leaders of traversing the vote-rich region with the aim of rocking his home turf. Gachagua takes battle to Ruto doorstep as political rift widens. Mano kanyo migosi Gachagua. Wacho kanyo koro ni nitiere jogo eko kata josiasa go eko ma bende koro wuok e pinje counties mamoko kata gwenge go eko mamoko ma bende koro dhi e gweng mare kendo dhi ketho nyinge. Wacho kanyo ni ji koro penjo maduong' en ni seche midhi ketho ka nyinge tin ga kure. Kech ka gweng mari onego be ni ibe koro iloso nyingi. Ok ikethi nikech nitie waneno ka gwenge ni ema bende ne oyude kwetno ero ahinya. Ka koro nogolo wachno ero mar one man one vote one shilling. Ing'e ni samigu ikwedi kata imiya kweda mano e gweng' miyae nikech mano gweng' monyuoli midongi ma ji ong'eyi in and out. Ing'e ni gweng' midonge ji ong'e ni Gachagua to ne ni kama kama ama Sheila to kama kama. Koro sami miya kweda which means ni isetimo gino endo ma oganda ok ohero kata telo mari ok ntiere yono endo makare. Emiyudo ga ni ng'ato imiya kweda nikech gimotimo but dikoro timo gima right, dikoro konyo kata oganda makono, dikoro isire lwedo. Dikoro yudo ni sama jatelo moro amora odhi e kor gwenge makocha ni dwani mondo oketh nying Gachagua ti kanye miyudo ga ni igoye kata ichak bai gi kidi. Koro tiyo maber, timo ne ng'ato maber ema miya kweda no rumo kata bedo. Yote kanyo ni kane Gachagua loso gwenge eko mag Uasin Gishu. Chikanyo deputy president claims some leaders close to his boss mano migosi William Samoei Ruto are plotting against him in Mount Kenya region with eye on 2027 and 2032. Sheila ng'ato sani koro sechopo nyaka 2032. Mano ing'e ni siasa mar piny ni mar Kenya. Matiende nitiere gino ero waneno kanyo ka migosi Gachagua koro ket pichane kanyo ka en ewi gari no ero kaka bende koro wuoyo go ganda. Matiende Sheila siasa semana chakore piny ni mar Kenya. Kendo siasa koro dhi mbele. Ka koro waneno kanyo ka koro Gachagua ing'e ni nosewacho kanyo ni kinde gi ker onge gino ero marach. Gin osiepe go eko maber en mano wacho ni ker miye tije go eko mang'eny. Mainge ing'e ni Gachagua be seche moko Ting'e ni nodonji e apisi mondo oti. Sama imiyi tich mondo itim, en tijno endo manidhi ni mondo itim ne oganda jo Kenya. Koro owe complain. Unless nomiye tich ma kata en ong'e ni ok onyal timo to onego bed ni openjo ni titime nade. Nikech migosi William Ruto waneno ni nodhi e pinyno endo mar Amerika kendo noweye jalupne. Matiende ni jalupne monego bed ni koro odong' chien kendo timo tijego eko mane ok onyal timo ka en e pinyno endo mar Amerika. Sheila ka wadhi mbele kanyo aneno kanyo ka koro meny weche go eko mag jalup ka mar ker migosi William Samoei Ruto. Sheila nje waneno ka jogi kilore ndege kamoro amora ma koro gidhie koro mako lwet jaode kata wacho kanyo ni first lady mano Rachel Ruto. Koro nena kaka wuothe piny ni eri wuothe pinje mang'eny be imako mana lweti nyaka kolore ndege. Wacho kanyo ni Ruto say using private jet to US prudent choice. Wacho kanyo ni President Ruto says 98 million paid for one-way trip
was less than traveling by KQ. 98 million. Sheila, ing'eni Migosi William Ruto kane oduogo e piny eri mar Kenya bang' jo Kenya mathoth, koro ne kwedo wachni eri mare mar dhi e pinyno ero mar Amerika, ma bende nitiere jo Kenya go eko ma bende ne openjo jawach e lo piny owacho ni koro mosedhi e pinyni eri mar Ruto dhi e piny eri mar Amerika, ang'ono ero maber modhi omone jo Kenya. Koro Ker William Ruto kane oduogo e pinyni eri mar Kenya mano otieno kinyino ero manyoro, ne owacho kanyo ni pesa no ero mabende ne otiyo godo e dhi e gwenge eko mag Amerika, mano dhi kende ma bende en milion no ero 98 ne tin kaluwore kata kopim gi dino otiyo gi ndege no ero mar KQ, mano ndege no ero mar pinyni eri mar Kenya. Iwacho kanyo ni shillings 2.4 million, mano pesa no ero mane ikwaye kata ni ikawo lure sa ka sa after every 1 hour. Iwacho kanyo ni hourly charge for the plane DP Ruto used for his US trip. Kiani ngi wach mane Sheila. Wacho kanyo ni pesa no koro in ema idhi chulo kaka ja Kenya. Kendi dhi gole e usuru. Okay. En gino endo malet nikech sani waneno ka oganda jo Kenya kadhe midhiero. Nitie pesa mano nego bed ni imiyo jatend piny Kenya mano kano wuok e pinyno endo mar Amerika. To sani ok awinj kiwacho wach pesa no. Nitie pesa mano nego bed ni miye. Kendo kano duogo e pacho ka endi no nego bed ni tiyo godo e weche mag dongruok ma opogore e pacho ka endi. Koro wakia ni pesa no dhi kure, but wageno ni ibi wach ni kata we hope ni biro kuore kor gwenge mopogore mondo at least okel dongruoge ne oganda jo Kenya mosebedo kaka dhi midhieche mopogore. Sheila, ing'eni chien kanyo Ker William Samoei Ruto ne owacho ni pinyno ero mar Amerika ema koro dhi siro wuodhe kata dhi miyo omenda matiyo godo e wuodhe no ero ma dhi kuro. To pinyno ero mar Amerika ne waneno ka koro ne owacho ni onge gino ero moro amora ma bende gidhi siro. Ok gidhi siro bet mar piny mar William Ruto e pinyno ero mar Amerika. Ok gidhi golo omenda mar dhi kata mar duogo mar William Ruto. Koro ing'eni en gino ero mabedo ok yot. Nikech William Ruto nowacho ni kodhi kucho, pesa gi eki ma bende koro tiyo go dhi duogo te. Penjo maduong' en ni pesa go pok oduogo. Gerald, ing'eni wang'e piny Kenya koka sani en kendo koka gik moko timore. Iwacho ga no dhi duogo to ok oduogi. Koro otek matin. Sheila, aneno kanyo ka koro ite oboke no ero mar 7 menyo weche eko mag jopuonje. Kanyo ero ma bende ne waselieko ne oganda no ero e yono ero matin. Wacho kanyo ni NAT petitions TSC to recall disciplinary letters to striking teachers. Kanyo teachers union back JSS interns better terms push. Mano ero kore kwayo no ero mane duol no ero mar NAT ne ogolo kanyo ne jopuonje go eko mag JSS ma bende dendo gi dho ngere ni Junior Secondary School, mondo mi koro gidoge tich. Kendo giwacho jogo eko mag NAT wacho kanyo ni gine ma koro gidhi chung' negi mondo koro gine ni ondikgi e tich e yono ero ma bende koro ngirore. Ka koro jagoro no ero mar NAT mano Migosi Collins Oyuu ne wacho kanyo we call on demonstrating teachers to report to workstation immediately as NAT has taken over the case. Kiani neno kama iwe koro dhi medo bero weche go eko mag somo koso jopuonje go eko dhi doka to chunygi be koro onge. Ing'eni sama NAT okawo kesni endi mar JSS mano Junior Secondary Teachers mane osebedo ka dhi e ng'anyo kendo pod gidhi e ng'anyo, onego bed ni koro iwinjo dwachgi, chulgi pesa ma gidwaro kendo ndikgi e tich e yono endo mongirore. Mano to an sure ni gidhi dok e tich nikech jopuonje mag Junior Secondary bende nowacho ni ok gibi dok e tich mano ka pok omigi omenda kata pok ondikgi e tich e yono endo mongirore. Koro Gerald, an gima paro en ni onego bed ni chop dwach jopuonje gi endi mondo bang'e eka ginyalo dok e tich kendo giti tijgi e yono endo makare. But ka podi to an sure ni ng'ukni pod dhi bedo kachachande kendo ywaruok mapek pod dhi bedo e kind piny owacho gi riwruok mar NAT kod jopuonje go eko mag JSS.
Erokamano ahinya Sheila. Ka wadhi kanyo nyime waneno kanyo ni state dragged to court over 366 million HIV testing kits deal. Wacho kanyo ni koro sirikal kata duol no ero mar thieth ne odonjnegi kaluwore gi pesa no ero mabende dirom $366. Bende ne onego bed ni iomo godo gigo eko mabende koro ipimo godo tuo no ero mar ayaki. Wacho kanyo ni Chinese firm accuses government of wrongfully reclassifying its gadget leading to the loss. Wacho kanyo ni amount Chinese company iluongo kanyo ni Guangzhou wacho kanyo ni says to stand the loss. 3 million money the firm say that they wired of the request. Sheila, ing'eni koro weche osebedo mang'eny e migao ni eri mar thieth. Kendo aneno ka Nakumincha sani koro ing'eni onge kwe. Nikech nche waneno kanyo ka dakteche nche kotieko gomo. Kendo koro sani ero chako donjnegi e wach kaluwore kod $366 mabende koro jo China koro donjonegi. Koro en gino ero mabende duoko piny ni eri mar Kenya chien. Dine ker wadhi e pinyno ero mar Amerika, dine koro gidong' gi $100,000 to gitieko gowino. Wacho kanyo ni machielo iwacho ni kanyo uncertainty as Kenya police mission to Haiti put on hold. US military contractors yet to complete base of officers who are part of the multinational security support mission. Weche go eko mag tero obila Haiti. Sheila, in gi paro mane kati wache ang'? Mana koka nawacho chien kocha Gerald en ni tero apisas mag obila e pinyno endo mar Haiti, kendo gin apisas mag obila ma kwan giromo 1,000. Ok en gino endo madhi konyo nikech jatend piny Kenya migosi William Ruto nowacho mano kane pod en e pinyno endo mar Amerika, nowacho ni mano dhi konyo kata dhi nyiso ranyisi ni piny Kenya bende konyo pinjego eko maoko. To koro penjo maduong' en ni ikonyo pinje maoko mondo kwe obedi e pinjego eko, especially pinyno endo mar Haiti. To koro piny Kenya ka endi wayudo ka wechego eko mag kwe onge, kendo wayudo ka oganda jo Kenya osebedo ka ywak mano kaluwore ni there is lack of security, kendo weche mag arita kwe weth mokalo. Koro an gima neno kipacha en ni jolweny mitere pinyno endo mar Haiti onego bed ni ikuorogi e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka endi mondo weche mag kwe obedi, mondo at least jo Kenya obed kod fuong'ruok ni weche mag njore koro osedok chien e pacho ka endi kata orumo kabisa. Although rumo to ok nyal rumo nikech kotieki to moko be chak medore, but at least that trial, yani ka gitemo mondo gigol kata gi deal gi jonjore moko, nikech wayudo ka nitiere jonjore moko madongo mago eko ma gin, yani awach ni gin ema giketho kwe mantiere piny Kenya kaendi. Kodil kod gima girumo kata otiek wachgi kabisa, tapa ni piny Kenya dhi bedo kama ber, kendo at least gidhi bedo kod fuong'ruok moro ni weche mag njore odok chien. Koro gimonego bed ni timo kora apisas mag obilago e kor gwenge mopogore opogore ma pacho ka endi mondo weche mag kwe wane e piny Kenya ka endi mokwongo, mano kapok otergi e pinjego eko maoko. Sheila, nche waneno kanyo ka ker, nche winjo kanyo kogolo twak e pinyno ero mar Amerika. Nche wacho gimoro kanyo ni pinjego eko mabende koro biro yie. Wateno ok en gino ero mabende pinje mang'eny osiro. Wacho mana ni pinjego eko mabende koro biro yie riwore kod Kenya e konyo pinyno ero mar Haiti. Koro biro kanyakla, kendo nche wacho ni en tijno ero mar jotend piny ker mar neno ni gikonyo pinyno ero mar Haiti ma kwe obedi. Koro en gino ero machal ni wachuno be. Koro ing'eno ok en gino ero mayot. Nikech wayudo ka ji mang'eny be okwedo wachno endo mar tero apisas mag obila e pinyno endo mar Haiti. Matiende ni ji mang'eny kwede, matiende ni ok en gima ber. Koro onego bed ni jatend piny Kenya be dok e wachno endo kendo ong'e ane matut ni kotero jo polise kata apisas mag obila e pinyno endo mar Haiti, what about piny Kenya? Piny Kenya ma koro gidhi jo Samburu dhi bet e yono ero ok ber. Sheila, aneno katun. Akia ni ma koro piny Amerika chinyo piny Kenya
e mach. Majno ero en pinyno ero mar Haiti. Chal ka gima ikawo kibrit tichinye mach. To iwacho ni ikawo yien. Ikawo yien tilute mach. Ilute mach. Matiende ni yien cha en Kenya. Matiende ni mago apisas mago bila mag Kenya. Ikawo gi tiluto gi e mach. Gerald, ing'eni ka wang'iyo pinyno endo mar Haiti, amen mantiere kachachande ok en mar nyithindo, ok en mar tugo. En amen no endo ma kata apisas mekwa kodhi e pinyno endo mar Haiti. To wakia kata gidhi duogo kata ok gidhi duogo. En kubatisha. Matiende ni sani ngima gintiere kind akuru gi asumbi. Sheila, penjo maduong' ma bende asebedo ga ka penjra. Ing'eni pinyno ero mar Amerika en pinyno ero ma bende koro nigi oteku ma bende koro otegno ahinya. Ere kaka koro gin ok gidwa dhi e pinyno ero mar Haiti mar konyogi, ma koro gin gigolo mana omenda kendo koro pinje ema gi oro mondo dhi kama chal kamach. Ing'eni en gino ero ma bende koro onego bed ni wabe kaka jogo ero ma bende koro wuok e pinyni eri mar Kenya wang'iyo kendo wapenjore ahinya ni ang'o momiyo ma kamae timre, nikech waneno kanyo kaka tundno ero koro oket kanyo ni pinyno ero mar Amerika koro chinyo pinyno ero mar Kenya e mach. Koro ing'eno ok ang'eyo ni koro bedo nang'o. Sheila, iwacho kanyo ni iwacho kanyo ni aneno kanyo ka tere kae pach jondiko gi josomo bende nitiere kae aneno kanyo ka wechego eko ma bende koro mul. Nyicha waneno kanyo Sheila ka jogo eko ma bende koro ni opposition kata Azimio nyicha wacho kanyo ni gidwa dok e wechego eko mag maandamano. Nikech mano ero gino ero ma bende koro sirikal mar piny Kenya ni nyalo winjo kata mano ere duol ma ginyalo winjo. Kiani be isiro weche gi mag maandamano koso pod en mano dhi medo mana ketho gik moko e pinyni eri mar Kenya. Weche mag maandamano dhi medo ketho gik moko e pacho ka endi to aneno ka piny Kenya weche mag uchumi oidho malo mokalo. Koro ok en weche mag maandamano anto ok asire kata matin, apinge nikech en gino endo madhi kelo rochruok kata kethruok mag gik mathoth e pacho ka endi. Ka wang'iyo ndalono endo mane oganda jo Kenya ne dhi e ng'anyo mano kochakore kod jotendwa mawuok e Azimio la Umoja, waneno ka gik mang'eny nokethore e pacho ka endi kendo noduoko chien wechego eko mag uchumi ma pacho ka endi. Koro an ok asire kata matin. Erokamano ahinya Sheila, apani lakini ing'eni sirikal mano bende wachno ero ma bende koro giwinjo. Wabiro neno ane ni to bedo nang'o mano ero e gazetno ero ma aneno ka nitiere kanyo wan gi wechego eko mag tuke. Koro wacho kanyo ni timno ero mar Manchester United koro noting'o kombe. Wacho kanyo ni koro kwe onge e pinyni eri mar Kenya. Koro jogo eko mar Manchester United koro iwacho kanyo ni moro kwakogi ahinya ka koro gibe giting'o kombe wang'ni bang' Man City ting'o mar league. Koro iwacho kanyo ni aneno ka gigoyo kanyo jogo eko mar timno ero mar Arsenal ahinya. Wacho kanyo ni gitiyo matek to onge keyo. Sheila, mano ero e gazetno ero mar The Daily Nation mane waiko ne jonenowa odiochieng'ni eri ma kawuono. Achako kanyo saa 1 gi dakika 45 nyaka koro romo kanyo saa 2 gi dakika 31 e chenro ni eri mar nonro mar oboke. Ka en oboke no ero iwacho ga ni nitiere gino ero miluongo ni summarization kata koro kete e yo machuok. Ka ni wachago e wi oboke no ero ma kawuono wechego eko ma bende waneno kotimre e pinyni eri mar Kenya. Gima neno kata gima nyalo wacho en ni samisomo oboke kata gazet mantiere pacho ka endi at least nyisi gigo eko mosebedo katimore e piny Kenya ka endi. Koro gima nyanyiso janeno marwa en ni ka yudo thuolo mari kata time mari wane watimo mana ne wafafanua mana matin. Inyalo nyiew kata ne walidho negi gigo mosebedo katimore e pacho ka endi kendo kod kor gwenge mopogore opogore. Koro kiyudo time mari ti inyalo mana nyiew gazet mari kacha tisome page ka page mondo ing'e gigo eko mosebedo katimore e pacho ka endi. Gerald, ing'eni en gima ber king'eyo gima timore e pinyno endo ma idakie.
nikech ing'eni jogo eko bende koro ok nowinjo kata ok nonyiewo gazet moneno nomed bei no ero mar mkati nodhi gi siling 50 kochopo kachako king'ise ni bei nomedore. Bei nomedore ni kari nidak kuro ni an anindo tachiewo ayudo ka bei omed. En gima ber ka isomoga gazet mari. Sani inya yude kata e social media mekwa kidhi kacha chanda ti you just type a Daily Nation ikelo ni kacha. Chambu at least ing'e gigo eko matimore pacho kaendi. Kik ibed ni in jalno endo midwa ni mondo iwinj ka jirani owacho ni skunde ne ok onego bed ni yawo, ama iwinjo ni jomoko noyudo ajali kamoro mano e dho jirani, to ing'e ni ng'ato be kong'isi to nya medo gariyo moko. Koro ber kimanyo gazet kacha som, kata idonje social media at Chunyonagi TV to wami information mang'eny mano ok otenore kod gigo eko mosebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka endi. Shila aneno nitiere jogo eko amene koro nobedo kodwa e chenro ni eri mar nonro ero mar oboke mar The Daily Nation. Kendo giwacho ni an kokanya nyiewo gazet to Chunyonagi TV ema nyiewo na gazet kendo awinjo gigo eko kaka ilidho yono ero makare. Aneno kanyo nitiere kanyo ineno nitiere Joel Mboya. Aneno kanyo Joel Mboya wacho kanyo ni Chunyonagi TV amina. Kanyo Steve James wacho nosedonjo e chenro e yono ero makare. Michael Kochieng wacho nosedonjo e chenro. Atis Pesa wacho nosedonjo e chenro kaka pile agwedhora okinyi majaber. Aneno kanyo Steve James rwako kanyo Charles Preston Wameyo. Aneno kanyo rwako Chieng Nyakwaro Otieno Ageng'a. Aneno Jay Nyarsus. Aneno Atis Pesa wacho kanyo ni Shila iwache maber kabisa. Miwayo machielo. Mano ong'iso ni kotenore gang'o. Atis Pesa yo machielo kotenore gang'o. Weche go eko mag ushuru mag korka mkate to nje wasewacho ni rabuon. Ting'eni be walose weche mathoth korakia ni specifically wamiye yo machielo e yo mane. Aneno kanyo Jeje Adero wacho nosedonjo e chenro yono ero makare. Shila mano ero bende e oboke ni rio odiochieng'no ero makawuono kendo wadhi kawo mana yweyo ero machuo ka waduogo e gino ero bende deno ni chuny twak e Chunyonagi TV. Bende oganda deno ni adundo jaluo kanyo ero bende koro iyude gimoro amora. To bende nche waparo ne oganda wa kata jogo eko bende koro neno wang' jowi eri mar Chunyonagi TV ni weche go eko mag yiero no ero bende deno ni Coz Awards. Nche gineno ni wamed gini nikech gineno ka koro Chunyonagi TV koro dhi ka gima liet ka pasa. Koro giwacho kanyo ni jogo eko bende koro ne owacho ni anto gini obaya mapok agone Chunyonagi TV kura. Gimede nyaka tarik 31. Koro idhi mane simbi kacha idhi gino ero mameno ndike ka nang'o cha Shila messages koso apani dholuok ndike ka kod ndike mana ni messages. Kisa donjo kacha to gindiko ga ni new message. Idhi kanye new message. Ka gikwayi namba no ero midwa ore gino ndik kanya 1 5 6 0 1. Kik iwach kanyo ni namba no ero kochopo 10. Indik namba nikech mochopo 10 cha to gichajo. Ma ting'e ni koro ok chaji timo nono. Koro indik mana na 1 5 6 0 1. Kisendika 1 5 6 0 1 to gidhi teri piny kacha mindiko ni send message kama koro indike gika. Ndik kanyo Koza. Kisendiko Koza to idhi oro tichaki kelo ni koro iwacho ni options. Mokwongo kacha ko ndike okel ni mokwongo to ndik number 1. Gimokwongo no eminuo number 1. Okel ni mar ariyo ndik number 2. Mar adek kik indik number 3. Inya ndiko Chunyonagi TV gi capital letters. Inya ndiko Chunyonagi TV gi small letters. Lakini kindiko gi capital letters dhi bedo maberie moloyo. Alafu tidhi adhiya ma nyaka ichope option ero mar namba 8. Shila aneno ka Shila timo koda kaka wadhi. Kochopo kanye namba 8 tinyise ka ero kamano kuom goyo kura ne Chunyonagi TV. Ok binyisi ni Chunyonagi TV nyisi ka ero kamano kuom goyo kura. Kise neno ero kamano mano koro isekelo ne Chunyonagi TV gimoro. Iwacho kanyo ni jogo eko bende koro ero Chunyonagi TV ok nyal weyo Chunyonagi TV. Omineno ka koro Chunyonagi TV wacho kanyo ni moto kama pasi. Ero kamano Shila hapa ni wadhi yweyo no ero machuok. Ka waduogo tang' ne wadhi nyime iweche go eko bende koro tuch e pinyni eri mar Kenya. Waneno kanyo weche go eko mag moguka. Mabende ang' ne wawuoye yono ero machuok. Gi weche go eko mamoko mabende ang' ne chobe mesa wani eri ma okinyi no. Aneno kanyo Atis Pesa. Wacho kanyo ni weche go eko mag ng'anyo. Wafuono kanyo weche go eko mag ng'anyo yono ero machuok. Kendo Atis Pesa wacho ni magi weche go eko badwa koro imigi yono ero machielo mabende koro ginya wuoyo godo gi sirikal.
Gima nyalo nyiso atis pesa en ni weche go eko mag ng'anyo kata kibage pacho ka endi to bage yono endo mar kwe. Kik obed ng'anyo no endo maketho mwandu oganda jo Kenya nikech wayudo ga ka ng'anyo kochakore tiyudo ka dukni mantiere dinga pay ni ituro ga kendo iketho mwandu jo piny. Koro kitime to time yorno endo mar muolo, yorno endo mar kwe. Ng'anya kiwer igo firimbi mari but kikikaw kidini bayo duka ng'ato kata ibayo ng'ato kata inyo ng'ato kata ni uchako amen. Obede yorno endo mar kwe. Janeno maro med oro ote ni nyiswa ni weche go eko mag ng'anyo mar Azimio la Umoja bende sero. Mar ariyo weche go eko mag tieko kata chungo uso go eko mag mera kata mogoka bende sero. Ka waduogo tang' ne wadhi nyime gi twak no ero mantiere odiochieng' eri ma kawuono. have a special event coming up, let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco. Ar chunyo nagi TV, aero neno chunyo nagi TV adundo jolu. Nikech mae kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Manaka med ero chenro mar chunyo nagi TV, kete mane chunyo nagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en chuny onagi TV. Kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. What you tije kaka mag campaigning for girl child education,
campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wa yweyo godo kaka oganda jokanyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Mana kamano janeno marwa waduogo kendo mano tielono endo mar ariyo ma wagolo twaka odiochieng' ma kawuono kendo wadwa ni walose. Mokwongo ne wang'isi ni wadwa ni mondo walosa e wechego eko mag mano mugo kamong'ere kaka Mira ma osebed kata osemi kuma e kaunti no endo ma Mombasa. Kendo wadwa ni walose kendo e wechego eko mag ng'anyo mosebedo katimore pacho kata ng'anyo ma joriwruoge mar Azimio la Umoja dwani mondo obagie pacho ka endi mano kaluwore kod uchumi masani oidho kata ngima masani tek tweta e pacho ka endi ne oganda jo Kenya. Gerald akeni wachak kod wechego eko mag ng'anyo masani jo Azimio dwani mondo time pacho ka endi mondo at least oganda jo Kenya obede kod fuong'ruok matin. Mano kaluwore kod ngima matek tweta e pacho ka endi. Sheila, waneno kanyo ka koro oganda mathoth osegolo pachgi ewi wachno ero mar ng'anyo. Ema kati neno kanyo ka koro atis pesa. Bende koro ote ne kanyo kowacho kanyo ni wan be wagombo kamano. To gima ng'eyo ni ng'anyo. Owacho ni gima ng'eyo ni ng'anyo. Onge yo moro ma sirikal winjo mopogore gi ng'anyo osiepa. Ncha nyisi kanyo chien Sheila ni sirikal eri mar piny Kenya duol no ero ma ginya winjo en ka gineno ka ji nie ndara kacha kendo jomoko setho. Eka ginyalo winjo ni kara ntiere gino ero mabende jo Kenya odich kodo adier. Ting'eni Gerald, sama ji awachno oganda jo Kenya dhi e ng'anyo mano kaluwore kod ngima masani tek tweta e pacho ka endi. Idhi e ng'anyo but onego bed ni itimo ng'anyo cha e yorno endo mamuol, ok e yorno endo mar
kawo ngima oganda jo Kenya oko, nikech sama wawito ng'ato e pacho ka endi to en gino endo ma kata wan owuon litnwa. Sani oganda jo Kenya mathoth osewito ngimagi e pacho ka endi, ka wachako gi koth manosebedo ka chwe mapek e pacho ka endi, pi oula ne omiyo oganda mathoth ne owito ngimagi kendo mwandu mathoth ne okethore. Koro sama ji bago ng'anyo to an aneno ni okay, idwa ni mondo ng'is piny Kenya ni kama kamae, but time e yono endo mar kwe, time yono endo ma onge koko, kasto apisas mag obila bonego bed ni iloso godo. Sama gineno ka ji ntiere ng'anyo kacha, ok onego bed ni gin ema gichako bayo tear gas, nikech sama gisebayo tear gas to waneno ka oganda jo Kenya bende kata jogo mane ntiere ng'anyo be chako amen kacha, girakore kod apisas mag obila. Koro kata idhi e ng'anyo atis pesa to onego bed ni idhi e ng'anyo e yono endo mamuol, kendo time yono endo mamuol, ok mar chako amen ma bang'e to wayudo ni oganda mathoth yudo hinyruok mopogore opogore, kendo oganda mathoth wito kata ngimagi. Sheila, an penjo maduong' mapenjora ka niya, seche ma koro obila goyo ga jogi eki kata bayo kuom gi tear gas, jogo eko mabende koro ng'anyo. Wawach ni jopiny ng'anyo ni koro med bech mkati. Obila gi gin ok med negi bech mkati. Ing'e ni gin gikaw ga instruction from the above. Nikech tijgi en tich kelo kwe e pacho ka endi. Migao kata jatend migao mar arita kwe ma pacho ka endi mano Kithure Kindiki, obvious ka ng'anyo osechakore to idhi migi ing'isogi ni ang' dhi uru e piny mondo urakru kod jogo eko mabago ng'anyo e pacho ka endi. Koro gigi te onego bed ni iloso gi apisas mag obila, at the same time jogo mabago ng'anyo bende onego bed ni iloso godo. Ka gibago ng'anyo to gibag ng'anyo e yono endo mamuol, kendo yono endo maber. Ging'isa piny owacho ni okay, onego bed ni duoko bech gik moko piny, but ok onego bed ni gitime yorno endo mar kelo koko kata ketho mwandu oganda, nikech sani ka in gi duka e bath yo kachichande to jong'anyo biro to muke to ketho mwandu gi, ing'e ni ine midhi lose, you will have to start from zero. Koro onego bed ni itime yorno endo mar muolo, ok mar rakruok ni sijui yo koro apisas mag obila laure kod jong'anyo, tear gas oseba kachichande, bang'e tiwuok kanyo idhi osiptal, idhi thiedhori gi pesa mang'eny nikech ng'anyo. Seche moko be ng'at mane oketi mondo itim ng'anyo ni en ting'e ni ok ohinyore, in tihinyori kata iwito watni moro. Sheila, ok en gino ero mayot, lakini kaka luwore gi kaka jo Kenya bende koro hinyore, biro mana chuno kendo dhano mathoth owacho ni gibedo siro wachno ero mar ng'anyo. Kane waneno kanyo ka mano ero ogaino ero mar Azimio kata mar ODM mano moluwo Raila Amolo Odinga, kane okalo kanyo kane okelo ng'anyo, neno kanyo ka nyaka jogo eko mabende koro wuok e gwenge eko mag Mount Kenya nong'anyo nikech ne gifwenyo ni ngima sani tek to sirikal ok dwa winjogi. Koro ng'anyono apani e gino ero mabende koro sirikal nyalo winjo, nikech waneno kanyo kata dakteche nong'anyo mowinjegi, jopuonj JSS bende koro ng'anyo mowinjegi. Koro dong' mondo joganda ong'any mondo mkate oduok Sh40. Koro wach mkate ni aneno ka isike. Sheila, mkate ni e gima koro oganda nya chamo. But ing'e ni okay, mkate inyalo cham gi sani, but gik moko to bechgi oidho Gerald, ok en kata mkate kende. Gima onego bed ni oganda jo Kenya dhi e ng'anyo, ging'any mondo life oduoge, at least gik moko bechgi oduogo piny. Ok mkate kende, ok tang' itim mkate ni dhi godo e ndara kendo ni emi ng'anyo ni. Ok koduok bech mkate piny to dhi omed bech skari. Sheila, anya madho chai kamano, mkate ni ing'e ni kiyudo gino ero mabende koro inya ginene. Inya madho gi chai, chai kata itedo mana strungi maonge skari tini, ing'e ni strungi maonge skari kendo chak ionge mkate. But aneno ni ka ji dhi e ng'anyo to gidhi adhiya ni mondo gik moko te duok bechgi piny, ok ni mkate kende ma koro idhi kachichande ni mondo duok beche piny. Inya duok bech mkate piny timedo mok ngano malo, kata awach ni mok kuon. Ting'e ni afadhali icham kuon tiwe mkate. Koro onego bed ni kidhi e ng'anyo to wadhi e ng'anyo ka wawacho ni ngima tek tweta sani, duok bech gik moko piny. Erokamano ahinya Sheila, mano ero wachno ero mar ng'anyo. Atis pesa nyiswa ni wachno ero jo Kenya koro un kaka jo Kenya uwacho ang'o? Uneno ka duol mane mabende koro sirikal
winjo nikech waneno kanyo ka koro wachno ero mar ng'anyo ema koro atis pesa iwacho kanyo no stress ahinya. Miye stress. Matiende ni en gi wach moro mabende koro odwa nonyiswa. Ka wadhi nyime kanyo, waneno kanyo ka koro gavana ma Mombasa, mano migosi Sharif Abdul Swaid, ne owacho ni ohala go no ero mar mogoka koro chunge kaunti no. Yani Sheila. Muguka to chungi achunga nikech the last time mane lakteche kata nitiere osiptal moro mantie kaunti ma Mombasa, laktar mawuok e osiptal no endo nowacho ni wechego eko mag mira kata muguka osekelo midhiero mathoth ne oganda jo Kenya, kendo wayudo ni iyudo ka ng'ato nigi ng'ukni mar obwongo, wi ombachni matin, apani atiyo with the right term, en gi wi ombachni matin, but mache chande wi obet kamano nikech kata pache obet kamano nikech kaluwore kod muguka mosebedo ka otiyo godo. To kendo apani seneno kokitiyo gi muguka chande, kineno ng'ato tineno ka lembe okuot. Sechego ing'eni muguka cha dhi affect nyaka iluongo nang'o lekene, to at the same time gichecha dhi donjo nyaka e brain mare. Koro wayudo ni osebedo ko ohinyo rowere mathoth mane kor gwengego eko mag Mombasa, kendo ka okum wach mar muguka cha, anta wacho ni en gima ber. Sheila, nitiere moro wabede ohala gite ok nonyal yudo pesa ma ochakogo. Kendo neno mana ni pesa ne ma nitiere go matin ni en mano ohala ni eri mar muguka nikech en ohala no ero mabende dhi ahinya. Emano wacho ni an koro ohala ni ema dwa chako. Ka koro sechake mabende koro sechako yudo pesa matin, sechako puonjo go nyithinde. Sirikal kaunti no ero ma Mombasa koro ero biro ni gidwa golo wachno ero mar uso muguka. Nitiere driver no ero mabende muguka ni ema kochamo to nyalo riembo otieno. Kendo kokochamo muguka to nyalo nindo ma dhano yud ajali e gari no ero jogo eko mabende koro wuok Nairobi kadhi e gwenge eko mabocho. Emomiyo an asiro wachni akwedo wachni eri mar golo muguka kata iwacho ni mira, nikech en gino ero mabende koro nitiere jogo eko mabende odhinyo wacho ni gino ero mabende nigi berne nyaka bed gi rachne, lakini koro iwacho ni rach mar golo muguka ng'eny. Iwacho gino ero momiyo asiro golo ni wachni eri mar golo muguka koma chung'e ni ng'eny moingo komi chung'e Sheila, nikech Wanyisi gimoro Gerald, gimitemo wacho en ni nok onego bed ni igolo wechego eko mag muguka mano e kaunti ma Mombasa. And trust me you, counties mamoko be idhi chunge wechego eko mag mira kata muguka, nikech wayudo ni nonro mosetim wacho ni muguka cha osebedo ka ketho oganda jo Kenya kata miyo ngima oganda jo Kenya bedo kama rach mokalo. Ka in ng'ama miyo kata ng'ama dichuo tisebedo kitimo ohala no endo mar mira kata muguka, inyalo weye tidhi timo business machielo. An sure ni by the time mane chungo kata ma owach ni muguka ok chak usi e kaunti ma Mombasa, nitiere omenda moro mane in godo kata inyaka hola. Sani nitiere riwruoge mopogore opogore minyalo dhi kata chande tikaw loan mari chak godo business machielo titim. Ok ochuno niya in miyo mano chako uso muguka, inyalo mana dhi nyime gi use. Inyalo chako gimoro titimo tipidho godo nyithindi kata itero gi godo school. Sheila, apani joneno biro nyiso ane ni pargi pachgi to chalo nang'e wachno ero mar muguka. Kech apani en gino ero mabende koro nitiere jogo eko mabedo konyo to nitiere jogo eko adier mabedo ohinyo. Kech waneno ka ng'enyne to rowere matiyo gi muguka. To jok mohinyo ng'eny Gerald, jok ma yudo hinyruok mano kaluwore kod muguka ma gisebedo ka gitiyo godo, wayudo ka kwan gi ni malo sana moloyo jogo eko ma uso gi. Ng'eni ni dhi use kacha chande to jok ma nyiewe ng'eny, kendo wayudo ni jok ma uso muguka nigi pesa ma serious. Nikech jok ma nyiewe ng'eny. Sheila, ing'eni dhi adhiya kidhi e town kamoro to be ineno anena wuoyi moro bet kamoro, ineno kochama it yien ochalo dhiang' moro mabende koro nikech ichame ga sa asaya tineno kong'udho moko to chamo koro en gino akia ni koro yieng'o ga ji. Chieng' moro abro kelane achiel kuomgi ka penjane ni gini yieng'o ga ji. Nikech kanya wacho ni abro temo nikech onya hinya seche moko Gerald, gima nyalo ng'isi en ni gicho chande nitie koko odonji e obwongo mari.
yani ochalo kong'o kata wach ni ndawa sami ywaye cha ting'e ni nitie koka ogolo koyo kane in gi koyo togolo koyo to ka liet ne nitiere ma serious togolo but wayudo ni ng'enya oganda dhi osiptal mano kaluwore kod nitie tuoche mokele e dend oganda kendo gin tuoche go eko ma kidhi osiptal to nyalo kata ng'oli kata miyo iwito ngimani. Koro en gima ber ni mondo kogol wach mogo kacha en gino madhi konyo oganda mathoth e pacho kae. Sheila, mogik kanyo waneno limbe no ero mar Ker William Samoei Ruto pinyno ero mar Amerika. Jo Kenya mathoth ema dhi chulo pesa go eko ma bende koro William Ruto ne odhi go e pinyno ero mar Amerika. Bet kere ni gino ero maber, Sheila? Ok en gino maber nikech jatend piny Kenya nodhi Amerika, ber mane moduogo godo? Ing'eni ka odhi kucho to onego bed ni oduogo gi ber mopogore opogore, kata koduogo to ket dongruoge mopogore opogore counties ma wawuoke, kor gwenge ma wawuoke. But en odhi kucho chonde to koduogo to odwa ni mondo chak ng'ad usuru. Ikaw pesa oganda jo Kenya ni chulo pesa manene manotiyo godo kwa raha zake mwenyewe. Ok en gima ber. Sheila, kati ing'eni wacho kania kati chung no ken gino ero maber, kati chung en gino ero maber. Kadhi kachako nosenyisi ni gino ero ma gitimo ok inyalo pingo. Kendo nowacho kanyo ni nawinjo golo speech moro kanyo ni jogo eko bende koro neno ni beche mkati omedi odhi cham kangumu. Koro ing'eni mane sirikal ma bende koro wan godo sani. Kendo koro wabro mana yie ni wane ma wabro chulo pesa go bang' bang' Ker William Samoei Ruto dhi e pinyno ero mar Amerika. Kech en wachno ero ma bende jopiny osebedo ka wuoyo ahinya. Pinyno mar Amerika ne wawinjo ka Ker William Ruto wacho kanyo ni idhi chung'ne gi pinyno ero mar Amerika ma bende koro dhi miyo omenda go eko bende koro dhi e pinyno. Pinyno nitie waneno kowacho kanyo ni gino gi gino ero ma bende gidhi timo kata gidhi miyo Ker William Samoei Ruto ni omenda ma bende obiro go kata mobet go kuno. Kendo nitie waneno ka liekore ni nitie omi Ker ndeke go eko bende koro dirom 20 mag jolweny gi geche go eko mag jolweny ma bende mathoth. En penjo maduong' en ni gigo ni kanye, pok waneno ka gichopo. Ker William Ruto ne owacho kanyo ne pesa no ero ma bende otiyogo koro dhi duogo. Penjo maduong' en ni mbo duogo pesa to nowach no dhi duogo godo, but wakia kata oduogo kode seche moko rito the right time mondo onyis oganda jo Kenya, nikech pesa cha nonego bed ni ikele mondo oket dongruok, especially nonego bed ni odonje weche go eko mag ochumi ma pacho ka endi. But wakia kata nobiro kode kata ne ok obiro kode. Koro warita ne mondo wabi wawinja ne kowuok kuome mondo onyiswa ni to koro the way forward to en mane. Sheila, neno kanyo ka omolo saa 3. Nyocho kanyo ni Ker William Ruto nowacho kanyo ni mambo ni matatu. Koro oseromo saa 3 mar okinyi. Neno kanyo ka bende producer marwa nyisowa ni koro aneno ka saa koro bende koro dwa no mawang'. Tere gino ero maber ma bende koro wadwa kelonu bang' ma. Koro Sheila, apa mana ni kawatieko to gino ero ma bende wanyalo nyiso jo Kenya en ni wamed mana hore, nikech sani to duolno ero kata riwruogno ero mar Azimio koro kanyo bende nowacho ni gidhi ng'anyo. Ing'eni sani Azimio en Babu Owino gi jogene. Mage jogo eko bende koro wuoye Azimio no ero motegno, nikech wang'eni migosi Raila Amolo Odinga koro sani to dhi e komno ero mar AUC. Koro gino ero ma bende danyis jo Kenya en ni med mana horu, kaka bende pod awacho ga pile ni jogo eko bende koro ka wamulo weche skunde, jok ma pok otero nyithindgi e skul ma bende koro skunde gi pod ji ojotie, tema ne ing'e ni skul no ero ma bende koro mopogore gi ma ji ojotie go mondo itere nyathi ochak somo korito mondo skundgi mondo koro jogo eko mojotie oae. Mogik en ni jogo eko bende koro uso mogo ka e Mombasa. Padi koro sani ng'iane uru ohala no ero machielo munyalo timo, nikech waneno kanyo ka koro sirikal no ero mar Mombasa osegolo weche go eko mag uso mogo ka kendo en gino ero ma bende koro idendo gi dho ngere ni illegal. Bende koro koyudi tibiro yudo kichaji pesa mang'eny ma bende dichak godo ohala moro maber. Sheila, lakini ni wach mane ne jowinjo wach mogik. Gima nyalo wacho mogik be aonge kode mang'eny en mana ni weche go eko mag ng'anyo ema neno ka anyalo lose. Katibago ng'anyo to watime yorno endo mar kwe, kik obed mano mar tulo manyalo inyo oganda jo Kenya kendo inyo kata ketho mago ohendni mek ji mano e kor gwenge mopogore opogore. Time mane yono endo mar kwe.
Erokamano ahinya. Mano ne en chenro no ero mar chieng' jamondo. Wadende ni chieng' jamondo nikech en gino ero mabende chakre gokinyi to dhi kanyo nyaka koro romo sama bende koro waneno ka wadhi ka watieke ni. Ka koro Sheila wadwa mana ni koro wagone jowinjo oriti. Kendo warad kanyo odiochieng'no ero makiny. Kiny wachak gi gazedno ero mar wacho kanyo The Daily Nation. Mondo koro wang'e ane ni to piny Kenya ochiewo nang'o. Bang' mae wadhi bedo gi chenro no ero midendo ni Onagi Jakinda. Mabende waneno kanyo ka jogo eko Onagi Jakinda osebet kacha kendo ginyisa ni waseikore e yono ero makare. Koro janeno marwa mana kete kaka mane tayi e chenro ni eri mar chieng' jamondo en an Gerald Bonyo kaachiel kod Sheila Chieng' Nyaramogi. Now Monday, we join one Monday, we support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, Maiji and Bernardo Gucci or Benbo. And Mane Musa Juma Ovela, to Novela and Dalumane, I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Ko Musa Manuel Okinyo ko wacho ni adonjo peni US no wakadira oguche jana kat ngamalongo sana bende omini eji festa gichambo bende Tom Juma bagusiepe Musa madongo mage mani okele US Onagi TV egiwa masani mwadwa promote ko jo turwa te donjuru e Onagi TV ubo winjo ngolo mag jowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa e Luolan dunyo Onagi TV e adundo jaluo sani koro adundo wakae ndiye mamondo waritre Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com. The Bowls Place Resort, serenity and bliss. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplaceresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplaceresort.com.
The Balls Place Resort, serenity and bliss. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matthew Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo, my Indian station, ma is being run by young people, and I want to invite all the young people, mondo make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV.